Nyakorom ga jwang'o machiegni e chenro mar pok opogore. Okinyi ma kawuono wakelo ni pok kwawuok e gweng' mong'ere kaka Golini mantiere sub county ma Matuga e county ma Kwale. Okinyi ma kawuono walimo kambi mong'ere kaka Koredo Koir Limited. Ma en kambi ma bende loso mwandu mopogore opogore. Achiel kuom mwandu ma bende giloso en maths ma bende giloso kowuok e pok nas. Mane pok ma bende wadwaro rango okinyi ma kawuono. Wadhi loso gi jada chenro maduong' mong'ere kaka Kevin Omondi. Mana ka pile ibedo kodwa nyaka giko mar chenro makama mikelo kod Ana Sharon Ong'ao machiegni. Nyakorom ga jwang'o mana kana sinyisi motelo wantiere gwenge mag Golini mantiere county ma Kwale. Okinyi ma kawuono aserado ka gi jata chenro maduong' mano mar kambi mong'ere kaka Koredo Koir, kambi maloso mwandu mopogore opogore chutho maths ma bende itiyo godo kaindi maths ma bende giloso ka gitiyo koda potnas. Arokni machiegni chenro mar pok opogore inyalo mana fulori ne nyakorom ga jwang'. Anyinga en Kevin Omondi. Aja Kisumu modak Kwale kae, to Kwale kae atimo tich mar loso domat kowuok e husk waste. Mago pot mag nas kosebedo harvested. Koro pot mag husk waste gin pot mag nas gi. Koro wa extract fibers from waste ni to loso go domat machal kamano. Kevin, pok makamani chako karang? Tijni nachake 2022 dwe mara 9 tarik 9 ema nachake, to nachake gi sir kwa e Equity Bank. Kapok wadhi kata mana sir ma bende ne yudo kowuok kuom bengi mar Equity, apenji mana ni gima noidhi e kit ohala mano ma bende timo gi sani? Gima noidha en course manatimo e school e university. Natimo course moro miluongo ni agroforestry and rural development. To kanyo ne nitiere aspect mar waste management. Koro naneno ni kaka Mombasa koni kwa yudo welo moa dala, to matunda magiero chamo koni en mar coconut. To coconut ni ka welo medore, coconut bende mang'eny bedo harvested, to wabedo gi waste bende mang'eny. Koro nang'iyo kaka anyalo kawo waste ni aloke obed gima nyalo miyowa mito ma pile pile. Nyaka sani kitimo ohala mari en higa achiel. Ohala osebedo nade? Maber, to sebedo matek bende nikech last year higa mokalo ne wantiere ndalo horo. To ndalo horo yudo ni yiendwa mag nas gi ok ginyag maber. Koro kuom nyak gi mok ginyag maber, iyudo ni has gi nwayudo matin. Koro kwa yudo matin mang'iso ni waloso maths matin, to bende wariche clients matin. Lakini wago Nyasaye erokamano nikech sani koth chwe, to yiendwa mar nas ni waneno ka opichni maber. Mang'iso ni ka yuto wayudo maber, wadhi yudo waste mang'eny. Mar mondo mi ng'ato obed kod ohala mochung' kar tiende, nyaka bed ni samoro yudo sir moro, ina keni sigandi en mane? Sir mane ma isebedo kiyudo e ohala mitimo? Sir na yudo nitiere osiepna manogwela ni nitiere jo Equity ne miyo ji puonj. To koro ka ne gimiyo ji puonj e wi entrepreneurship, mana ohala manyalo keto faida ne ng'ato. Koro kaka kanadhi to nayudo puonj go, to nikech nanyalo kawo loan, nakawo loan moro matin mane wachako go kamoro. Kane wasechako kamoro ema wabiro yo koni, wabiro lease koni mondo koro watim tijewa kae. Ang'eni mar mondo mi ng'ato yude sir kowuok e bengi mar Equity nyalo kalo kowuok kuom hola. Ina keni sigandi en mane, hola ma bende gisebedo ka gimi nokale group koso nang'o? Kana donjo Equity nokachako kaka group. Nachako kaka an Kevin, lakini nitiere bende ohala moko bende manatimo matin. Nauso buge, antiere gi cyber bende aran ga seche moko. Koro history na mar yawo account gi Equity mana yawo chon ema nomiyo ayudo ler ma anyalo chako tijni.
Kevin, wuodhe gi Equity osebedo nade nikech ok apaka karamna kena hola kende ma bende Equity jamiyo customers mage? Wuodha gi Equity ok awach ni osebedo marach, osebedo maber nikech hola magisemiya asechukora, achuloga. To Equity bende seche moko gi organize ga trainings. Ma trainings gi kineno wan gimiyowa giga for free. Lakini katemo ng'iyo ka kenda, ayudo ni trainings go gin ga expensive. Mangiso ni gichulonwa part mar trainers mabiro puonjowa go. Kasto seche ba gitrainwa bende ntiere imi lunch moro matin. Koro ing'eni mano bende miyowa chuny ni jogi. Kata gipuonjowa to gipuonjowa kowa denyo. Gipuonjowa kowa yieng' ma gik ma gipuonjowa ka donjonwa maber. Makoro wanyalo ketogi e tim. Kalure kod tiegruok ma bende bengi mar Equity osebedo kamiyi, osekonyi nade e kit ohala ma bende timo nyaka gisani? Koro trainings ma gisemiya kaka mar management. Management en kaka inyalo ng'eyo dak gi jotich ma utiyogo kamoro achiel. Ma mano osekonya mang'eny nikech onge gwandruok. Nikech tich kutiyo ji mang'eny to kionge training maber gi rieko mar Nyasaye, tijno seche moko dhi kanyalo podho. Nikech yudo ni jok mutiyogo ka gibiro bedo gi gwandruok moro. Kony bende gisemiyowa en kaka mar kano pesawa e bengi. Wan customers ka chulowa sani to gichulowa gi Equity Bank. Koro customer cha obedo gi confidence ni jok matiyogo gi gin jok maratiro, gin jok madieri. Nikech yudo ni seche moko ng'ato order mat to en Kisumo. To tiorone gi pay bill, oneno ni ma en kama en machwad, en business ma ok en gima ng'ato nyalo wacho ni nigi shauku go. Training moro bende kanyalo wacho, gikonyowa gi bookkeeping, gi record keeping. Koro yudoni seche ma utimo record keeping kata gi bookkeeping, wang'e ni wakelo husk marom nade, to husk gi nyalo loso mat marom nade. Kaso gikonyowa bende wang'e ni jotich kotiyo, ichulo gi chieng' makamane. Jogope bende kokawo mabro chulo mos gichulo nade. Koro record keeping cha omiyo bedo ler. Ntiere ler e ohala. Ma ntiere kata ka ng'ato ng'iyo records, to nyalo yie ni ma en ohala mantiere gi kumodwa chope. Kapok odonjo kata mne pok ma bende temo mano mar mats, isewacho kanyo motelo ni customers magi in iwuon isebedo kichulo omenda kokadho e pay bill mano mag bengi mar Equity. Inyalo mana nyisowa ni gin pay bill mage ma bende isebedo kitiyo godo? Koro an kanyiewo mwandu nikech husk gi ntiere jok makelonwa gi. Wan ka gikelonwa kae to wachulo gi Equity Bank. Account wa mano yawonwa e bank, wantiere gi online banking. Mwadhi kacha to waketo details gi to pesa dhi negi. Kasto gimbe ka gichulowa to gichulowa through jonyiepo kwa chulowa, gichulowa through Equity Bank. Ntiere pay bill mano miwa, mana gichulo 247 0606 18. Mamano pay bill marwa, makoro pesa donje account wa direct. Koro seche ma customer osechulo, ntiere message mabiro mwaneno, ntiere copy bende madhi ne customer. Kaso seche ma customer osechulo, wamiyo gi receipt mangiso ni payment oserumo. Kata gima ne gidwaro, wasemiyo gi to wambe gisechulowa, mangiso ni kila ng'ato mor e ohala mwatimo. Ang'ene gwenge ma Kwale, Kevin, isebedo kitimo ohala mopogore opogore. Kopogore gi mats ma bende isebedo kuloso, gin ohala mage kendo ma isebedo kitimo? Kae nikech nwaneno shida ndalo mar horo, to iyudo ni yudo husk gi ne tich matek. Koro nwachako kaka pith mar gweno. Waketo gwen kae mag tong' ma wanyalo uso ndalo horo. Kaso bende antiere gi bookshop mwauso books. Koro books go bende seche moko gin seasonal nikech seche moyaw school eminyalo uso books. Kolor school to koro ohala ochung'. Koro waneno ni business gi kwatimore kamoro achiel, ntiere kaka gikonyore. Ntiere ma kaka jolo wadgi ndalo ma moro ni piny, moro jolo nyawadgi. Koro miyo ohala ni at least oran maber. To yiende moko bende naneno, koso mago gin mag ohala mitimo? Koro yiende go gin mwatimo go demonstration mar another product miluongo ni cocoa pit. Ma moko wakete lo, moko wakete cocoa pit. Koro wang'iyo kaka gijaminate. Nikech customer bende kobiro nyiewo cocoa pit, to dwaro none ni gini dhi tiyo nade. Koro yiende go waketo kanyo ni mondo wanyalo tang'o ne customers wa
kaka kokopit bende timo. Kevin, gisani wadonja ni kit ohala hie mitimo mar loso mats. To mats makamagi itiyo gi potnas. Wakunga neno kwa penjo ni potnas gi golo kanye. Koro potnas kae, wan potnas ki wakwanyi puothe mag farmers. Kwale kae sana farmers gintiere gi coconut trees e puothe gi. Koro ka gise harvest, farmers gi wadhi tuo wuoyo kodgi. To ntiere gunde mwamiyogi. Ko wamiyogi gundego to gijaso gundego. Ka gijaso gunia maduong' mar 90 kgs, wachulo gi siling 100. Koro gigole puothgi to gikelo kae. Koro emosemiyowa tich mayot nikech ka ng'ato olwaro nasne, ntiere kaka jok moko kwanyoga nasgo gi pot nasgo gidhi tiyogo kaka yien. Koro farmer cha seche mo o harvest nasge ko wasemiye gunia, oketo gi e gunia to kelo nwagi. Koro jok makwanyogi ka ok yudgi. Kusegelo gi to timo gi nade mar mondo mi olokre koro mat kaka ranyisi ma bende kore ting'o. Koro wan kose kwan gi mokel gi kae, nitiere kama waketo gi kae, kasto mats gi kokel gi kapok warego gi, waketo gi e pi. Waketo gi e pi nikech mondo waduok buru chien. Keseche mwarego cha ochal ka pong mogo, obedo gi buru. Koro buru cha wakete mondo waket buru gi chien. Kasto kwase keto gi buru gi chien, waketo gi e machine. Nitiere machine ma crush gini. Koro kose crush to wayudo fiber to wayudo gi kokopit. Ang'eni nyakorom gajuanga samoro neno pichni mopogore ma bende nitiere wang' jowi kanyo. Ka gisebiero usebudo gi, bang' budo gi kao thuolo maromo nade mondo uregi bang' mano yukgi mulos godo mats. Koro kete pi ok wakete for such a long time. Wakete pi mane samatin ne mondo ng'ama rego cha kik buru cha oiny kore to bende kik kokopit ka gite gidhi giyamo. Wakete mana seche mwarego no to watiyo gi pipa. Waketo gi e pipa, waling'o gi e pipa to wakete machine to rego chak waling'o moke pipa. Kaso kwa setieko to wapedho gunia to wamoyo gi mana kaka ng'ato nyalo moyo cham e chien. Ka gisetuo koka watiyo kodgi e twang'o mats gi. Ang'eni ka indo kosibedo kitiyo kendi, aneno kata mana jomoko chine kanyo kadhi nyime gi twang'o mats. Kar twang'o mats, jok mitiyo godo gin jomage to samoro kaka jata chenro nigolo gi kanye. Twang'o mats ni watwang'o gi jo koni. Wantiere gi mine 2 gi dichuo 1. Mama achiel iluongo ni Minamina, kasto moro iluongo ni Rehema, kasto wuoyi mar adek iluongo ni Bakari. Koro jogi nigi tije mopogore. Kaka mama Mina, mine ng'eni nigi chuny mar tuyo kata kokapu, kata kamkeka. Koro iyudo ni twang'o mat ni en gima jok ma watwang'ogo ne ging'eyo koa kuom jonyuolgi. En gima ne gisomo kineno. Koro kaka ne gisomo kuom kineno no, emane wabiro kamoro achiel kodgi to wawacho ni wachak gi nikech ohala ni bende odwaro cooperation, to dwaro ji nyaka bed kamoro achiel. Koro nitiere ng'ama seche moko kaka tol to kwalosi wanyiewo. Koro kaka Bakari nyalo dhi nyiewo tol to kelo, kasto an arego, kasto minego konyowa gi suko tondego, to suko mats gi. Kevin, lakini e odiochieng' achiel inyalo loso kaka mats adi kama? Odiochieng' achiel wanyalo loso mats 2 nikech mat achiel nyalo ka odiochieng' achiel depending on size. Koro sizes gidhi from ntiere 15 by 12, ntiere 24 by 48, ntiere 60 by 24, gin different sizes. Kasto iyudo ni seche moko bende customer nyalo ng'isi ni en odwaro size makama. Koro mane manyalo miyowa watwang'o gini gimoro 1 day mat, lakini ka gini mathiso to ginyalo twang'o 2 kata 3. Okiny makawuono kanyalo penji Kevin, customers magi gin jomage? Customers maga sana wa target corporates, kasto wa target bende gi household individual customers. Corporates wantiere kaka gi Equity Bank ma negi promote wa mat 2 mwagwero kamano. Kasto nitiere other clients bende nikech through trainings bende manomiyowa chien kanyono, nitiere online marketing manong'iswa. Nong'iswa ni nyalo loso video kata picture mar products ni tikete WhatsApp, kasto ikete Facebook. Koro kiketo kuno tiyudo ka ji gochonwa to ng'isonwa wan wadwaro mat, losnwa ma size kama, losnwa ma size kamae. Nyaka sani diwach ni mbui mage ma bende yudorie?
Sani wantiere Twitter @koredo_koir, wantiere Facebook Koredo Enterprises, kasto sana bende watiyo gi WhatsApp, kech wate ji adek karo ji ang'wen wate wan gi simb WhatsApp. Koro kikete WhatsApp, osiepni nyalo neno, customer moro nyalo neno to nyalo make orders. Ahinya kwarom ga jongo sibido kaneno mats mopogore sizes mabendo pogore. Inyalo mana chiwo negi namba mari mar WhatsApp. Namba na mar WhatsApp en 0713 66 3059. To nying bro biro Kevin Omondi. To nying mar Koredo Koir, nying no wuok kanye? Koredo Koir en nying mar Koredo en family name. Naneno ni akaw nying family name wachak go ohalani. Koro Koir nobiro nikech fibers mag husky iluongo ni koya. Koro wan waloko si obedo K mondo maanisha kwale. Koro bed kagima en fiber mar husk miloso from kwale. Gima omiyo biro ni Koredo Koir. Kevin, ang'eni kambi ni mar Koredo Koir pod tin, entiere gi thuolo madirom higa achiel nikech nochake higa mar 2022. Nyaka sani ang'eni nitiere ber moseneno, achiedh nade mabendo oseneno. Wachaka nena gi ber moseneno kinde thuolo mar higa achiel ne. Ber mwaseneno ni waseyudo platforms kaka wase showcase product wani nwadhi Embu University 1 week mane government launch MCA mane nitiere launched mag business week manotimore Embu University nogwelwa mwadhi. Another one ochako gwelwa wadhi Mombasa Agricultural Show wadhi watang products ni. Kaso nitiere corporations bende mwaseyudo jok mabende interested, jok mabiro neno tijwani bende mapuo. To gina chiedh nade mage masamoro seneno e kinde thuolo mar higa achiel? Rach mwaseneno nitiere ndalo moko no nitiere gi husk gi. To husk gin highly flammable. Koro inkech kane pok ochiel to ng'ato nobiro mowang'o gi. Koro nowang'o husk wa mang'eny manoduoko achien kabisa. To kama wantiere ni en kari mar ohala koso nang'o? Koro puodho ni en kar ohala. To sani walize nikech pok wayudo pesa mwanyalo nyiewo. Koro walize wachulo ga per month. Koro watimo activities waka. Kasto bende nwasetemo mwatimo NEMA nikech nwadwaro ni project wani kik obed ni oketho alwora. Koro nwatimo ne NEMA environmental assessment. Koro ntiere kaka jogo nopuonjowa bende mondo seche mwarego kik wainy jirendewa. Ang'eni sani nyakorom ga jwang' geno winjo ni nengo chal nade. Wachaka nena gi mat miting'ono. Mano pesa di? Nengo maswa gi gin bei mayot. Kasto kaka mat ni en 15 by 20 size. Mat ni wausa siling 1,000. Wausa siling 1,000 nikech fiber wani en fiber mwalosego ni en resistant to rust nikech ong'e environment mar saline, mar salty region. Another thing, en strong kwa compare gi mar Sisal. Ma nyalo dumu higni 10 ka ng'ato nyiewe. Kasto bende wakade maber, motegno. Kasto bende watimo branding. Ka wayudo customer to dwaro na brand ne, wanyalo timo ne branding e mat. Okiny makawuono ponono ni ng'ato onyiew mat mabende loso kama wantiere kaendi. Mat ni maintenance mare chal nade? Maintenance mar mat ni seche ma isetiyo kode ma client maybe kikete dukani, client osedonjo, seche mochwero tiende kae, lodong' e mat ni. Koro kidwa luoke, tiolo mana pi, kasto iteng'e piny kamae, kasto ichak itiya kode. Samoro ni nyakwarom ga jwang' makia potnas koseti godo ma olos godo mats makamagi. Mats makamagi ng'ato konyo onyalo tiyo godo yo mane? Mats ainagi inyalo ti kodgi e dhot. E dhot inyalo ketgi e dhod kanisa kata ute lamo, inyalo ketgi e osiptende, inyalo ketgi e skul, inyalo ketni e ohala. Kasto ing'eni kikete ko ohala kamae tindike ni welcome. Ing'eni orwako ni customers. Customer donjo ka chunye ler. Kaso customer bende yudo kumoyo e tiende nikech iyudo ni seche moko iketo tiles e kar ohala to kaka sani ndalo koth ni gichuodho. Koro ni ka
customer chelo donjo nyaki yuechi, customer mar ariyo kodonjo nyaki yuechi. Koro matni opunguza wach mar yuecho cha, mabende punguza wach mar tiyo gi pi mang'eny. Koro kikete kata to customer koyuo tiende to odi bedo maler, customer bende donjo kamor. Kevin, wachni mogik ni nyakorom ga jwang' kaluwore kod kit pok ma itimo e gwenge gi mag Kwale, debedang'? Koro an gima nyalo wacho ne rowere machal koda kama, ka Nyasaye omiyi pok moro, inyalo tiyo gi pok nino e yo maber manyalo konyi, to bende manyalo kelo ni pesa moro matin minyalo konyorigo in gi jowetegi. Another thing bende manyalo wacho ne jowerewa, wabed jok ma hore, kata ka Nyasaye omiyi pok no to pok wecho bed maber, kik ing'ad tama, kik lose focus, kik kufa moyo, nikech Nyasaye mani polo ng'eyo, to ng'eyo kila ng'ato gi sane gi pokne. To tiegruok moro amora bitimo? Sani nitiere tiegruok moko ma wayudo bende gi some other clients ma gipuonjowa about blue economy, nikech nokel mradi mar sirikal mar blue economy, ma kaka projects wa mwatimogi ginyalo intermarry gi nambwa Indian Ocean mantiere kaeni. Koro wantiere part of blue economy nikech kaka mats gi nitiere hotele mantiere along the coast ma itiyogo, wa supply gigo. Kaso nitiere kaka beach cleaning mitimoga. Koro beach cleaning go wadhi nikech wasunge kose madho madafu kamae, kata ji kose tiyo gi madafu, jok moko wigi wil to wegiga along the shore. Koro wadhiga watimo cleaning go, to kuondego bende seche moko wanyalo yudo mwatimogo loso domat. Aken kaka Kevin nyaka sani ang'eni ma en thuolo mari ma iloso godo ohala, jomoko bende yudo yuto margi kokale kambini kaendi. Kaka Kevin, akeni bende tiego jomoko nikech ang'eni wadak e piny mar were manyo kata mna tich magitim. Nitiere yudhe mwatiego, kaka koro Bakari nwayudore kode kanoko obere korka marketing. Koro ene maseche moko ka nitiere exhibition to wadhi kode kamine gi odongo ni kaloso mats, mondo koro at least onyal dhi rado gi clients gi uso negi. Kae wantiere gi challenge nikech joma mine emohero gini, to nikech kapod tin pokwa chako kelo jok moko. Kevin, kwa tiko chenro mar odiochieng' ma kawuono, wachni mogik ma iwegodo nyakorom ga jwang', debed mane? In thuolo mar chiwo nigi namba kanyakla kod mbui, inuone gi mbui miyudorie? An yuda e namba mar 07 13 66 30 59. Kasto mbui mantiere sana man active en Facebook ma nyinge no Mondi Kevin. One mats wagi okusgi mana Kwale ka kende, to watimo ga deliveries countrywide. Kaka nitiere moko manwatero Embu, nitiere moko mwatero Kisumu, nitiere moko nwatero Mtwapa. Kasto Kwale ka bende seche moko wadhiga kodgi on Wednesday, kaka kawuono en chich Kwale. Wadhiga to watang'o ne jo Kwale mondo ging'e, gibed sensitized ni mats giloso Kwale kae, ma bende gisebedo positive about it. Kevin Omondi, wagoni erokamano ahinya kuom nyiswa kit pok mitimo e gwenge makamagi. Mana kama nyakorom ga jwang' okinyi ma kawuono pok ma bende nwakelo ni neno pok mano mar loso mats mago mopogore opogore, mago e gwengegi, mago mag Golini mantiere Matuga sub county e county ma Kwale. Nwaloso kanyo gi Kevin Omondi ma bende en jal maloso mats makamagi kotiyo kod pok nas. Kokamano gi kanyo makelo e giko mar chenro makama, par ni nyalo tudri kod Kevin kokale namba ma bende chiwo, mbui ma bende entiere, nocho kanyo ni entiere mbui mano mar Facebook gi Twitter. Nyaka warom kendo e kit pok mopogore ka bende e jumani wantiere e gwenge mago mag Kwale kanyakla kod Mombasa, kama bende wamenyo kit pok ma bende yawa magwa mago mag onagi timo e gwenge mag kadhowadh nam chumbi. Warom kendo juma mabiro, sa en chakre sa 2 mar okinyi nyaka sa 3 mar okinyi, chieng' tich ang'wen juma ka juma. Chenro mikelo koda an Sharon Ong'ao. Oritiru masane.